Mosi jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere machiegni kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni Andrutho Tielo kenda morga mar bedo kod odiechieng nikech wapuonjore mondo wabed kod ngima makare. Wendo na kendo daktari wa mabende wasebudho ne ndalo mang'eny kawuono wapo ka wayude kendo yie mondo mi obi ogo kodwa mbaka. Abo miye thuolo mondo mi ojiswa nyinge. Ok en wenda ahinya to kata kamano jogo ma samoro nyalo bedo ni romo kode odiechieng mokwongo obonyiswa ni nyinge nga en wod kanye. En laktar molonye weche mage aitwa donje to kachiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, dalo mang'eny. Hallelujah. Happy New Year. No, pokwachopo kanyo. Machiegni daktari. Iluonga ni Ezekiel Oburu, aja chularu singa to an laktar ma orthopedics. Koso laktar muwacho ni machoke. Amor mar bedo kod studio. Erokamano. To ngima ni ber? Ngima na ber. Gino tine kod fuon mopogore e del ka ama ka ponono ni fuon kata chiel ok dhi maber to ng'ato ngima ne ok nyal bedo maber kata matin. Kawuono daher mondo mwakete maino e tielo ka chiel kod ombong ma bende thothne samoro ji nena ni gina fuoni moko ma ng'ato nyalo winjo rem to samoro neno ni ok en gima onego bed ni okaw gi maino. Ipani ma twak maber kwa bedo godo odiechieng' ma kawuono daktari? Apano ni mano maber nikech ing'eyo ni ka wawuotho to ka wanyono piny to wawach ni nitie gi rem to saa miwuotho saa minyono piny to iwinjo rem. Koro eking'eyo ni ka nitie kata gi tuo ma inyo tiendi koso ma inyo funy koso ma inyo ombong kibo ng'eyo ni nyalo mi problems mang'eny. Andi ke chwake to ombong kawuono tielo kachiel kod ombong e tuwa ko odiechieng' ma kawuono wang'e ombong ni entiere kanye e del kata wang'e tij ombong gimomiyo nego bed ni rite maber maka ponono ne oyudo hinyruok to nyalo kelo ni chandruok. Ng'eni ka wang'iyo ka orthopedic surgery laktar matimo mathiedho tuoche king'iyo tuoche madhi kachoke. Koro orthopedic surgery nitie gi branches mopogore. Nitie branches moko ma ji timo nyithindo, nitie branches moko ma ji timo ombong, nitie moko ma hip, nitie mopogore. Koro kawuono tuoche ma wadwa ng'iyo gin tuoche ma kawo funy kae kendo kawo ombong kendo kawo tielo. Magin kidieny manyaka rit maber e del ka wantiere awinjo kimlo kuonde adek wantiere kod ofuny ombong kachiel kod tielo ka lith tielo be nitie. Ing'eni samoro wanyalo kata ng'iyo ni lith tielo en gima tin to ing'eni kihinyori kanyo to kiwuotho saa miwuotho tiwinjo lit ekinyalo ng'iyo ni kata ka lith tieli kata kigoye kamoro ok en tugo. Kapono ni ng'ato neno ranyisi mag Dr. Oburu to nyalo yudo kata nyalo fwenyo ni entiere kod chandruok e ombong ofuny kata tiendene e lith tiendene. Chandruok nyalo bedo mang'eny. Komoni wanyalo kata chako gimoro gi picha mantie kae. Koro mae wanyalo neno koro ing'eni joint maniluongo ni funy. Koro kaka wangi daktari wacho ni inyalo chunga achung' mondo anyisi mae. Koro ing'eni mae iluongo ni funy koso iluongo ni ankle joint. Koro king'iye kamae waonge gimoro ma normal to king'iye kamae ineno ni kae otur kae be otur ineno kamano. To koro mae wanyalo thiedho yo mopogore. Samoro gima wanyalo timo wanyalo miyi gimiluongo ni plaster. Plaster en laktar kata nitie jomoko miluongo ni plaster technician ma gibiro taka gikawo plaster to giketo pamba moro kanyo taka giketo plaster koro miyo mondo tiendi timang'o oriere maber. Koro funy timang'o chango maber. To samoro ing'eni kata plaster no ok ibi konyo nikech ing'eyo ni ok tur duto inyalo thiedh gi plaster. Nitie moko ma koro nyako tim operation. Koro kaka mae otur kae kiketo plaster e mae to obo chango marach. Kochango marach to ibo nwang'o tuo moro miluongo ni ang'ono arthritis. Nikech arthritis nyalo mako kuonde mang'eny to kama onyalo mako be onyalo mako funy kae. Koro inwang'o arthritis nikech kiny ochango marach. Koro mondo wami mondo ochang maber waketo chuma. Ineno kae waketo chuma. Mae chuma ni waluonge ni plate. To plate ni imako gi ang'ono imako gi screws.
koro plate no mak gi screws to koni motur kae be watimo ang'o, wamako gi screws. Koro ineno ni koro oriere mana tir. Koro kimacha plate ni ok mi mondo chang, to plate ni gimotimo orie mondo kochango to chango maber. Ineno koro oriere tir, koro ok nyal nwang'o arthritis. Koko oriere kitimango kokirie tir to ibo nwang'o arthritis. Koro ochango to ing'eni koro ibiro to in gi arthritis, to koro kaka wathiedho arthritis fuony ni koro nyaka walore alora te. Koro ok inyal timo ang'o, kiwuotho to ok inyal timo kamae. Koro tindi ochunga chunga. Koro tindi ochunga chunga. Ng'eni samoro be wanyalo timo operation ma wacho ni walore kanyo, watimo ankle fusion. Konye nikech koro rem dhi to ing'eni koro mobility nono to dok piny matin. Daktari, ng'eyo ni thothne samoro ng'ato nyalo bedo kod chandruok kata rem e tiende ne, ofuny tiende kata ombong ne, to samoro kawe yoro yiem, samoro gini en gima dongo kata en gima osudo nyime omedo ketho tiende ne. Kapono ni ng'ato owinjo ranyisi mage to nego bedni ochich ni nyaka bedie ni entiere kod chandruok e ombong ne, ofuny kata pat tiende ne kata lith tiende ne. Ing'e gima timore ga Ruth, en ni samoro gima ng'eni ng'ato nyalo tur, nitie tuoche mopogore opogore. Inyalo nwang'o tuo ni ng'ato tur, owach ni non kamoro noringo koso noting'o sport koso ne nitie apiko to nwang'o accident to koro itur. Mano to ing'e ni ok inyal weya, ok inyal ignore nikech mano nitie rem mang'eny. In gi rem mang'eny mok inyal kata wuotho. To gima dwa wacho ne nyikwa Ramogi niya, ni ka itur to nyaka idhi e laktar mantie gi lony ma wach choke. Ineno nikech samoro ji dhi, ing'eni samoro ji tur to giwacho ni Kenya bi, ok awach nitie jomoko marach, to awinjo ni ng'ani nyalo timo ang'o, ng'ani nyalo jarwecho maber maber kabisa. Nitie jarwecho an ok awuo maber, to ng'ani jarwecho maber to ithiedhe gi ng'ano. To ing'eni ka gik moko osekethore, koro kobiro kuomi to ipenje ni ang'o manotimore, natur to kisetur ang'o manotimo, nadhi ka jarwecho bo thiedha, to ipenje ni othiedha ang'o to be okia. Koro kiwacho ne ni koro kaka othiedhi ni ok ber, nyaka idhi e ng'ama nitie gi ang'ono gi lony magino. Ma kamora mora ma oganda wanitiere ioro ote ni kata ine mitur, nyathie motur, obed chogo kata matin marom nade, kiki kawe yoro yema, chomri gi laktar tir mosomo weche mag choke. Nikech kata kama wang'iyo wach fuony no, nitie classification mang'eny, inyalo tur kae, to digi classification mopogre opogre be wathiedho mopogre. Nitie moko ma plaster botimo maber kabisa. To nitie moko ma nyaka timo ang'o, nyaka timo operation. Koro ng'ama nitie gi lony ema boch ni mae to adhi gi plaster koso mae watimo operation. Dr. Oburu, kuonde ma kama itie kata kotere kod jotuo mathoro ga biro neni ka gitiere kod hinyruok kaka mag ofuny kachiel kod ombong mag tielo gi, chandruogni ong'eny marom nade e pacho ka? Ong'eny kabisa, nikech ng'eni wawacho ni nitie mopogre opogre. Nitie moro minyalo ni itur, to nitie moro be ma ok itur. To leche ma tiendi ema timang'o ema rami. Kadhi e clinic aneno ga jotuo mang'eny manigi problem ni. Nitie tuo moro maneno ga miluongo ni plantar fasciitis ni. To gima jatuo wacho ni ng'eni an tinde aneno kata kachung' gokinyi to achako wuotho, an gi lit mang'eny kabisa. An gi lit ma ok anyal timo ang'o, ok anyal kata wuotho. To samoro be ing'eni wan kaka laktere, samoro wanyalo bedo wanyalo bedo madich kabisa, wan very busy. Koro ing'eni samoro kata iringo kamoro, isedhi Ramogi kaka sani, Ramogi sani, to kasetieko Ramogi kae, an gi operation moro ma adhi timo e suptal moro. Nawacho negi ni watime bang' kasetieko ang'o, kasetieko Ramogi. Koro ing'eni samoro be itimo kamano, iringo idhi e clinic. Koro kichopo e clinic to jatuo wacho ni ing'eni kata mabed mariti ni kachung' awinjo lit. To tuono iluongo ni plantar fasciitis. To owinjo lit, kama owinjo lit go agol wuoche kae mondo anyisu maber.
owinjo lit kae ineno koro wachni laktar kae lit kabisa ka chiew gokinyi to kipenje to wachni ing'eni kase wuotho matin to be litni dhi rumo orumo to ka beda matin abed kata morore matin to obiro kachung to ka wuotho matin koro mano waluongo ni plantar fasciitis to mae be wanyalo thiedho yo mopogore samoro wanyalo mana mi yath mi itimango mi muonyo ti yath ing'eni marem painkillers to samoro be nitie kaka ng'ato nyalo rwai to ok ni jarwecho kata ng'amidago nyalo rwai wanyalo timo gimiluongo ni stretches nikech tuoni jo kizungu olere ni plantar fasciitis to jotuo samoro wacho ni ma en tuo miluongo ni calcaneal spine nikech ji nogo picha ba gineno chogo moro katimo kantie kanyo to an wacho ni chogono okay, the problem iluongo ni en ler moro kae miluongo ni plantar fascia oken chogo ematimo emomiyo in gi rem koro gimitimo watim gimiluongo ni stretches to stretches gi opogore ng'ato nyalo timo ang'o ng'amidago nyalo bedo kata in nyalo mana mako tiendi kamae tirwaya kamae to ang'ono mano bokonyo to ikantie stretches moko be inyalo dhi kata inyalo dhi e wall to iketo tiendi kamae inyalo kata kawo tile to iwayo kamae koro stretches gi mawatimo ka stretches go okotimo okokonyo to samoro be wanyalo timo ang'o wanyalo chuoyi kata sindan to kamano watemo stretches wachuoyi sindan wamiyi giminyalo keto e wuoche mondo irwak to pok okonyo kanya wanyalo timo operation to be ok wathoro timo operation mang'eny wanyisi anyisa wach stretches go koro ing'eni gipogore gipogore kaeto thieth gi bende wawinjo kopogore gima kelo gi bende opogore kaka mar tielo no iwacho ni en ler ok en chogo manyiso ni kaka wamedo twak wayudo kacha ni chandruok mar ombong kaachiel kod ofuny mar tielo wayudo ni onyalo biro kokalo kuom tuoche kata kokalo kuom ler kaka ipimonwa cha to mane mathoro bedo mang'eny chandruoge mag ofuny gi ing'eni mang'eny maneno ga mang'eny gin mar maleche maneno mang'eny to ing'eni gipogore wamake maka kanyo jahera mar penj laktar waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyo tielo ombong kaachiel kod ofuny hinyruoge kaachiel kod chandruok manyalo biro kata manyalo bede Dr. Ezekiel wacho kacha ni kik ikawe yoro yiem nikech kata lith tiendi emwenyore to nyalo kelo ni chandruok ka waduogo tinyalo oro SMS mondo mi wapenj laktar ni intiere kod penjo mane omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi e piny mamor ting'o loch Can you handle pressure? wakelo ni Nyarkochia Kali Nyakochia chungalo serikali saidia Suon machiegni ka ng'wei mami nyiero gi golo paro mang'eny gigola ki ng'wei itera kaji ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano wach hera gi ech dhiok wach ka kucha adhengele wogi Nyarkochia tich abich saa 1:45 mar otieno. Pesa mochango dwe ka dwe ni aseyude to osekonya ni aseyawo kode ohala to moro bende nwakawo matin bende nadhi magero godo ot. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kuongo lande
Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital app en namba achiel e keyo weche manyien. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*406# na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Ezekiel kapono nitiere kod penjo mora mora kotenore kod hinyruok kata lit kata rem mar tielo ofuny kaachiel kod lith tiendeni to inyalo oro SMS namba mar SMS ma en 236000. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Inyalo yudwa bende kokalo Facebook page wa en penj laktar. To bende inyalo orwa email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Daktari ne pod wang'iyo gigo ma samoro nyalo kelo hinyruok kaachiel kod rem mag tielo, ombong kaachiel kod ofuny mar tielo. Wayudo kacha ni ginyalo bedo tuoche, onyalo bedo ler kata masirni accident manyalo miyo otur, choke tur kod weche makamago. Ni wacho kacha ni en chandruok mang'eny, ok en gima tin pachoka. En chandruok mang'eny. Ng'ini wantie jadie Kenya kae, million angono, 50. Wasekalo kata million 50. Koro mano nyiso ni wan king'iyo kat tien ji to wan gi million 100. To kimedo ka lith tieno wan gi billion 1. Koro ineno mano dongi tich mang'eny. Mano tich mang'eny mokalo. To thoth penjo mage mathoro bedo kod chandruok mar ombong kaachiel kod ofuny tielo daktari. Ing'eni okikre ng'ata nyalo bedo go. Ng'ata nyalo bedo. Ng'ata nyalo bedo go. To gima chando ji nikech onge ji mang'eny mantie gi loch ma wechegi. Koro gima timore samoro be inyalo nwang'o ni ng'ato nitie gi problem ni to be ji wacha ni ing'e ni nyathini ong'ol koso akia ni ang'o mano make. Samoro be ing'e ni gima jotuo wacho ni ng'ato nong'iye marach. Samoro be ng'ato wacho ni nodhi wuotho botimo ang'o ba ogo tiende matin to gikia ni mae tuo minyalo thiedhi. Aneno kikelonwa picha moro ka daktari ma bende onyiso chandruok ma jatuo wani nitiere godo ma bende en achiel kuom tuoche manyalo kelo hinyruok kata chandruok e tielo, ombong kaachiel kod ofuny. Pimnwa gima nidwa ni wapuonjre kod picha ni odiochieng' ma kawuono. Koro ing'eni mae tuo moro manenoga samoro e clinic na mae to nyige duong' matin iluongo ni Kevovirus foot. To samoro ji paro ni ng'ato nonyuol kamae nikech inyalo paro ni gini tuo ni onyalo chakre samoro onyalo chakre ng'ama duong', onyalo kata chakre ng'ama nitie gi higni 40 kata 50, to mang'eny ochakre ka ng'ato tin. To onyalo chakre kata gi higni, wawach ni onyalo chakre gi higni 4, 5, 6 kamae. Koro samoro inwang'o ni ng'ato osebedo ng'ama duong'. Koro kipenje to paro ni gimonyalo paro ni apani nonyuola gi gini. Mama nawacho na nonyuola gi gini. To nokonyuola gi gini. Nitie moro minyalo nyuoligo. Iluongo ni club foot. Iluongo ni club foot. Mano be wanyalo timo ang'o? Mano be inyalo thiedh. Nitie yo mithiedhego. To en tithiedhe gi plaster. To nitie moro manwang'o nyithindo maduong' matin koso joma dongo. To waluonge ni Kevovirus foot. Ineno mae no waneno kaka nochal gi chien, koro waneno kaka ochal gi mbele. Ineno kae. Koro ineno kaka tiende odolore kamae. To be ok wanyal donjo wach science mamae nikech mano boka kata ndala ariyo to akia ka jibo winjo kata kaka wacho. To mae inyalo thiedh gi operation. Mae iluongo ni Kevovirus foot. To mae kata samoro jotuo biro rwachna aning'ini osemiya wuoche machal kamae to okonya.
Koro mae samoro watimo operation. To operation ma watimo ni nitie ler moko madhi kae malong ni tendons. To tendons go ma samoro wanyalo golo tendon moro ni kae wan kaka laktere nitie kaka wanyalo yuae kamae taika wa miyo mondo dhi kamae taika watwe piny kae. Koro watimo gimiluongo ni tendon transfer. To kata choke ma tiendi be samoro wang'ado. Ka wang'ado to watimo wadhiro matin. Tie chogo moro ma wang'ado kaka chogo ma ombong ni waluongo ni calcaneus. Wang'ade to watimo wadhiro matin. Taka nitie choke ma tiendi waluongo ni metatarsals wang'ado watimo kamae. Koro ken gima yot to inyalo kony ng'ato gimae. Kendo kibiro chon to nitie operations ariyo ma nyalo timo. Samoro wanyalo timo operation moro ma watimo tendons go ema timo kamano. Adwani mondo idhi dok chien matin. Dok chien matin tie picha moro kaka ng'ani ne natimo ne operation aonge gi picha ne ma bang operation to natimo ne operation nosebedo gi mae igni mang'eny nen kaka igni adi nen kaka igni 50 to atimo operation ba atimo ne pok orwako wuoche ndalo mang'eny kabisa atimo operation ba ariyo mae akoro onyalo rwako wuoche. Ma Dr. Ezekiel gimitemo nyisowa ka ani chandruoge mag tielo thoth gik makelo gi ng'eny to thoth gi inyalo losi nikech kaka koro ma nen chandruok mane daktari mae en chandruok moro manyisi cha to mae to ing'eni wawacho ga medicine ni diseases don't read textbook. Tuo oksom book. Nini samoro be inyalo somo book ni tuo ni biro kamae. To tuo no kobiro to en be otimo kako ero. Koro kaka mae operation ne watimo ne operation to operation mane watimo nitie ler mo kae miluongo ni Achilles tendon. Akia ka wabonwango wabo wache Achilles tendon nitie lumo Achilles tendon. Koro mano watimo mano wayao ba wang'ade matin ba warie matin koro obedo longo watimo lengthening ineno to nitie choke moko kae kaka mafuong nitie choko moko kae be matielo ma watimo gimiluongo ni triple arthrodesis to be tendon moro kae miparo ler moro kae ma wakele kae koro ing'eyo ni gima timore koro onyalo nyono kata piny manyiso ni leche gi inyalo yua maketi kuonde mopogore inyalo ng'adi machor mondo mi oganda oyud konyruok. Daktari yudo ote mowuok kuom John Obiero Ndolo wacho kacha ni tiende ne osebedo ka rewni matek mano nyalo bedo ni chandruok enang'o unyanya ka tiende ne rewni okonyisa ni rewni sadi kata okonyisa ni wach mana ni rewni matek mane ing'eni Ruth mano tek wacho nikech wasewacho ni tiende nitie gi tuoche mang'eny kabisa koro ing'eni samoro be ka ng'ato penye kamano to nyaka koro ikaw history ne maber to kaka sani gima wanyalo timo wanyalo wacha ni tuoche biro mopogore koro ber mondo dhi timo odhi ne laktar mantie gi lony no ema nyalo konyo. Tielo mar rewni nyalo bedo ranyisi ni gimoro nyalo bedo ni timore gimoro biro koso ing'eni to ok nyal rewni mana kamano to ing'eni samoro be tieni nyalo rami to en problem o kata onding'i ineno back pain be nyalo timang'o nyalo kelo chandruok e tielo nikech nitie ler manav mae onding' mari nyaka tieni nyalo bedo ni ema timang'o ema rewni koro to ing'eni oa mana kae koro samoro be inyalo bedo gi back pain to mi koro ing'eni magi ging'eny koro nyaka idhi mana odhir laktar nikech mana kaka iwachonwa ni mano en ranyisi ni nitiere gimoro nyalo bedo onding' onyalo bedo chandruok moa kamachielo. Ote machielo bende wuoknwa ka awacho kacha ni penj laktar mano Onyango Guda openjo laktar ni en bende entiere kod tuo mar ombong oluyo mane mondo mi oyud konyruok koso onyalo timo nang'o ema wacho ni koro ing'eni nyaka gi history momia no tek wacho ni en tuo mane nyako dhir laktar macheke atene ni kik ng'ato assume kik ng'ato wacha ni
mar Jane tapa ni nyalo yudo kaka nyalo duoka daktari. Jane kantiere Oyugi so wacho kacha ni tiende ne kuot gi e pat tiende. Tiende ne kuot gi e pat tiende, ok odwa ni owuothi. Koro ng'eni ka tiendi kuot, nyalo bedo gi mang'eny. Nyalo bedo ni problem en ni intie gi tuo matiendi, koso mar ombong, koso mar lith tiendo. To be inyalo bedo gi tuo moko, wawach ni sani intie gi tuo ma kidneys, kata tuo ma heart. Mano be nyalo timo ang'o? Mano be nyalo biyo. Koro Ruth, gima sebedo ka wacho ka biro Ramogi, ni dhine laktar. Ng'ato ae ruecho, iwacho ni arwanago mulnago, ni yudo ng'at mong'e mulo tiende maber. Otimoro be naneno ka Kawa Masara wacho ni omora nyagi laktar ni mare en jachula rusinga gi. Wacho kacha ni en jathuru, to en bende wuok chula rusinga. Daher mar penjo laktar ni ya lith tiende ne matindo ariyo lit ga. To koro gima dhiere ni ka gimoro tuomo mana matin to gikuot. Okuot kendo korwae to dok maber. Bende en weche ma wawuoyo gi koso. Kokuot korwae to dok maber. Ing'eyo ni wanyalo ntie ka ing'iyo lith tielo. Akia ni monanyis. Akia ni jo kamera gi ka ginyalo nyiso tienda. Ginyalo tango tiendi. Ginyalo nyiso tienda maber jo kamera. Nikech ka ginyalo nyiso tienda monanyis we agol kata socks kae matin monanyis mos no ka keto mafuta to nakia ni abogolo socks Ramogi. Koro wangi kata wach lith tielo kae. Ing'eni gina bich achiel nyaka bich kae. To kata lith tielo mari nyalo bedo gi tuoche mopogore opogore. Inyalo nuwang'o ni kata kane poka biro kae ne ntie gi ng'ama natimo operation kane poka biro Ramogi kawuono to oja Migori to ineno lith tielo maduong' ni iluongo ni halax to odolore bodhi kamae. Ok anyal nyise gi mara nikech mara ok odolore to odhi kamae. Koro entie gi kamoro gi chogo moro kae waluongo ni banyon marame. To rame kabisa. Koro gima atimo kanyo, atimo ni operation moro kanyo makoro aturo chogoni tarieyo maber. Ineno? Koro chogone oriere maber. To kawa hae maduong' ni to adhiye matindo gi samoro be ginyalo bedo gi tuo moro kanyo ma gidolore. Iseneno jomoko modolore tuo tiende gi dolore. Samoro moro dolore kamae, odolore ka waluongo ni hamato. Kanyundo. Odolore kanyundo, waluongo ni hamato. Koro hamato. To moro be odolore en kanyundo moro matin ni mallet. Wanyalo ni mallet to. To be samoro odolore kabisa waluongo ni kloto. Ineno? Nyalo timore. Samoro be inyalo nuang'o to mae tanene ga mang'eny e clinic to jikiae. Iluongo ni Morton's neuroma. Ntie ler moro kanyo miluongo ni nerve. To ler no nerve no ema miyo itimango iwinjo ka ng'ato muli kamoro mano nerve iwinjo. Koro samoro be onyalo bedo ni okuot. Koro ka nerve no okuot waluongo ni Morton's neuroma. To onyalo bedo lith tiende to mang'eny obedo ga mara adek ni mara ang'wen. Koro ng'ato wacho ni kata ka wuotho samoro kata ka wuotho ta awinjo malit kabisa. To samoro be awinjo kalandhidhi. Ka awinjo kalandhidhi madhi nyaka ang'ono nyaka lith tienda kamae. Koro waluongo ni Morton's neuroma. To samoro be ing'eni kirwayo nyalo konyi koso samoro be atimo wachuoyo sindan. Koro gipogre opogre kata lith tieno ntie tuoche mopogre. To be ithiedho gi. Samoro be inyalo nuang'o maduong' ni ema miyo ga problems mang'eny. Samoro be inyalo nuang'o ni en gi arthritis kae. Maluongo ni hallux rigidus. To natimo operation ne mama moro natime wik achiel mokalo manen gi hallux rigidus no. Koro kae watimo operation miluongo ni fusion. Samoro be ntie joma biro wacho ni laktar orama akia ni atimo ang'o. To mang'eny gin tuo to gin joma dongo wach ni kata ng'ama 30 something 40 something years. To problem ok en tiende, problem en gi
tuo miluongo ni gout. Kia kusewacho gout e piny laktar. To gout no ema timo ang'o? Ema rame. Koro gima nyaka otim en nyaka watim ang'o? Wamiye yethe maono marem, to be nyaka onwang' laktar matimo ang'o? Mabothiedho gout no. Wow. Gin weche mok yot kata matin. En Dr. Ezekiel Oburu e penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Tielo ombong ofuny mag tielo. Iwinjo kaka chandruoge gi ng'eny matamre gi nono. Waka uyo wayudie weche manyien e yo machuok ka waduogo tibro yudo thuolo mar dhi nyime kod penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo wayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni oro text, oro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Tiedero, the house of rumba. Raundi ya tindi kotigara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbiana chorete. Hagino Ombong boli mbai wana ina boli ga. Hozuma da getinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombong tabu atile baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota kitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Hosori enyake gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Mwangalie kama sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 418 hash. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Barikiweni. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Thuolo mar Raila bedo e lemo mar jambetre madongruok e pinje Afrika e bwo riwruok mar AU ochopo giko. For those farmers who can actually deliver maize to our stores, it was 5,100 shillings. We increased the price to 5,400 shillings. 5,600 shillings. Jopur mag oduma koro nyalo buonjo bang' NCPB chulo nengo ma inyiewo godo oduma kuom jopur ma pacho ka. You said you're mapping out. Let us not take time because we want learners to commence learning
as soon as yesterday. Riwruok mar NATO oseo piny owacho kuom rem cholo jopuonjre ne skunde junior secondar nyaka sani. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'yo chandruoge mag tielo, ofuny tielo, ombong tielo nyaka lethal tielo. Daktari nyisowa ni ging'eny mokalo kendo gik mopogore opogore nyalo kelo hinyruoge. Nyalo bedo tuoche, nyalo bedo masira kata accident, nyalo bedo leche ma samoro nitiere kod chandruok to wacho kacha ni kik iling nikech samoro nyalo ling kod ten gima ni nyalo kony to ok dhi konyo e yo makare. Daktari samoro ng'ato owinjo rem kata no yudo hinyruok to ok odhi mondo mi oyud konyruok maber. En ang'o manyalo wasen kata manyalo miyo hinyruok kata chandruok mane ng'ato nitiere godo omed dhi nyime moingo kaka ne entiere. Ing'eni koro wawach ni kata kinwang'o accident to okineno laktar koso idhi ineno ng'ama either ni ong'eyo koso ok ong'eyo to kia ni ok ong'eyo to orwayo tiendi bodonyo marach koro kidhi e laktar to koro ing'eni options ma laktar nyalo timo ang'o nyalo tiyogo gidok piny koso gin limited. Koro samoro nitie wajni kata koro itur to laktar ne nyalo timo operation matimo ang'o maloso tiendi to idhi moleo. Koro nyaka otimo ang'o otimo operation to koro en matimo ang'o matimo miyo mondo chogeni omakre iluongo ni fusion. Samoro be inyalo neno kata tuo mana nyisi ma tien ng'ato odolore koso tien ng'ato opasore flat foot. Gima timore en ni kidhi chon to samoro ing'eni aparo ni jotuo moko be para ni wan laktar machogo gima wahero en mana pala. Niwero pala. Niwero pala. Nikidhi ka laktar to laktar bo wacho ni operation. Wan gima wawacho ni problem ni en laktar en kaka ng'ama ng'ami kao iwacho ni adwa ni mondo ipur kae nyaka kae. Ing'eni japuro ni ok nyal wacho ni gima ibotimo. In imiwacho ni kae adwa ni mondo itim ang'o ipur kae ichop kae to samoro nyalo wacho ni to ok apani kawuono anyalo chopo kae to kineno en ng'ama ohero siasa, ng'ama ohero dhawo, ng'ama ohero questions mang'eny itimo ang'o ikawo ng'amoro nono. Koro laktar en kamanyo kidhi neno laktar to tijna en ni mondo awach ni problem ni kaka nene en 1, 2, 3, 4 to options ma in go gima wanyalo timo gin 1, 2, 3 to ka watimo achiel ni to mano nyiso ni kamae, ka watimo 2 onyiso mae gamae, ka watimo 3 koro wan be watemo ni mondo kik ine pala to samoro to nyaka ine pala ineno to kidhi chon to wanyalo timo operation ma mondo wakel kata tiendi no mondo obed almost normal. To samoro wach ka funy koso ombong koso ka tielo kidhi moleo to samoro ng'ini wanyalo timo operation to wakawa chogi ni mondo waket together wandimo ni fusion nikech koro operation made watimo mokwongo cha oseleo. Ileronwa maber mokalo namba mar simu inene TV mari inyalo go simu mondo mi ipenj laktar penjo moro amora ma inyalo bedo godo. Daktari aneno ka watiere kod pichni mopogore opogore ka ma aneno ni mondo mi wapuonjre godo ang'o. Koro ineno mae ema nawacho ni ing'eni kaka wang'iyo lith tielo kae wang'iye gi malo wang'iye gi side. Koro ineno kaka mae mana wacho ni iluongo ni ang'ono iluongo ni hamato. Ineno
Koro ineno kaka magi koro mae odhi kamae en mana ni wang'iye kamae mano odhi kamae koro gima atimo kae samoro be wanyalo mana wacho ni ng'eni ok ochuno ni mondo itim ang'o, ok ochuno ni mondo itim operation. Gima inyalo timo, inyalo kata loko gima irwako, ineno wuoche mirwako, kata inyalo timo padding, to samoro be watimo ang'o, warie. Koro ineno kaka mae orie kae, operation watimo moro kanyo, matin, koro ineno, koro oriere. Koro kata korwako wuoche, nikech ing'eni hamatono, kirwako wuoche, to ang'ono, oregore, kanyo oregore, koro iwinjo malit. To korie, to ok iwinj malit. Ma en bende en gima nyalo kelo midhiero kachiel koda chandruok. En gima tin to ing'eni ok nyal, to samoro be aneno ka mon mantie gi problem ni, to wacho ni kata ka en ofis kata heels ok onyal rwako gini. Erokamano ahinya. Wantiere kod simu. Hello, Evelyn, penj laktar. Ruth, awuoyo kodi kawuok machiegni penj laktar. Ok wawinji maber ahinya Evelyn, kata kamano pod inyalo go simu kendo mondo mi penj laktar. Daktari waneno kacha ni chandruoge mopogore opogore biro kod thieth mopogore opogore. To ponono ni intere dala, samoro setimni operation, kata ni wacho ni moko bende ok dwar pala, ere kaka wanyalo rito chonge ombong'wa kachiel kod ofund tielo mondo mi obed maber gi konywa mabed kod ngima makare. Gima wanyalo timo en ni ka in gi rem, ing'eni inyalo dhi kamoro to wach ni igori piny kosi luar to in gi rem matin. Ok inyal bedo ni kata rem matin ma in go ti nyaka itim ang'o, nyaka idhi ne laktar. To ka en rem mang'eny to nyaka idhi ne laktar. Ka en rem ma osebedo kata wig achiel, wig ariyo, ber kidhi neno laktar. Maonge gi gimoro ni home remedies. Waonge gimoro ni mae wanyalo timo dala. Ing'eni wach ni kawuono iwinjo rem ochakre kawuono to be ok ong'eny. Inyalo wacho ni we atim ang'o, wakaw painkillers matin. To ka en gima ok dhi to dhi ir laktar. Wakaw simu daktari. Onge wach. Hello, penj laktar. Awito jawinjo nano. Daktari, anwa ni mondo mi koro wang'e ne exercises ma ng'ato nyalo timo, kata rieyo tielo ma ng'ato nyalo timo mondo mi waduok chien, kata ka ponono. Nikech nitie moko ma inyalo geng', wacho ka pile ni geng'o del nitie moro minyalo geng'. Adwa ni mondo ka jo producers gi nyalo nyisowa picha moro maler moro miluongo ni Achilles. Wachak kata gi mae. Ineno mae mane wawacho en tuo miluongo ni plantar fasciitis. To ineno kama omako mae ka omako kae. Ineno en ler ni momako. To samoro ka jotuo biro to giwacho ni en kae. Daktari yena kawie simu mogik. Eka wadhi nyime. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Meshak. An kiri Nyang'ande ka. Penj laktar Meshak. To kok tienda mathuon ne ohinyore thriadhi. Koro notera mana ka jomeko moko makor gwenge. To bang'e no endo nawinjo ka tokeno endo nawinjo ka koro kalandhidhi ng'eny tienda kabisa. Kalandhidhi? To sani endi almost 10 years nyaka ne mana timre. En gima dhiga kamano. Rem moro malich madawach ni oremo to onge. Ana kalandhidhlo no, erokamano. Daktari, iwinje maler. Nohinyore chon kapod notin, sani osetieko higni 10, lith tiende maduong'. Koro ing'eni samoro be nitie ler moko mawacho ni nerves, to gikalo kuonde mopogore opogore. Ka ihinyo kama chiegni gi nerve no, emibo timang'o, ibo winjo kalandhidhi mang'eny. To nyalo daka kode nikech wacho ni rem moro malich ma en godo to onge, en mana ka dichiel to winjo kalandhidhi no to osebudho kode higni madhi 10. Apa ni gima otim nikech ing'eni odhi ne laktar
to koro wanyalo ng'iyo ni kalandhidhi no samoro be ing'e ni kok en gima rach kabisa to wacho ni wanyalo dak gadaka wanyalo miyi yath mimuonyo ma bokonyi gi rep ma kalandhidhi no ni wamulo ma daktari ni wamulo mae koro ineno mae Ruth wacho ni mae miluongo ni plantar fasciitis to ka wanyalo dhi a slide ma next slide no mondo anyisi koro ineno magi exercises minyalo timo ok ochuno ni nyaka idhi timo ang'o nyaka idhi e osiptal well ber mondo idhi e osiptal mondo gineno to ineno koro wacho ni stretches go wanyalo rwako gimoro e wuoche wanyalo chuoyi sindan to kamagi kaka stretches ma wanyalo timo mama ng'ato nyalo timo atima dala koro wadhi e slide moro bang' mano antie moro bang' mano be bang' mano koro mae ema wadhi bang' mano be nitie moro madwa nyiso wadhi bang' mano mae wasea nitie moro wadhi koso wadok chien e seche mwadok chien no pod inyalo oronwa SMS namba mar SMS en 2 dhi mbele koro ineno mae ler ni kae iluongo ni Achilles tendon ineno to onyalo remo samoro be onyalo timo onyalo yiech ineno to koro ineno mae Achilles tendon onyalo remo to koremo ahinya waluongo ni Achilles tendinitis koro gima watimo kaka wathiedhe komoni okwacha gi operation wachako mana gi stretching ni ineno koro mae ng'ani ochung'e ang'ono ochung'e stairs to kochung'e stairs to odhi kamano odhi piny odhi kamano odhi piny tako ochung'gi tiende achiel odhi kamano odhi piny odhi kamano odhi piny mano wazungu wacho ni eccentric stretching ineno to mae nyalo timo mae nyalo changi onyalo mana changi samoro be wamiye mondo wawacho ni orwak gimoro ang'ono e tiende e wuoche koro korwako gimoro e wuoche koro ing'e ni koro tiende oting' matin koro ok owinj rem mang'eny to kokonyal to watimo operation to be operations gi opogore ok gichal mabende wabo bedo kod chenro makende odiochieng' machielo wang'ene weche mag operations gi daktari daher mondo mi koro iori ote ne oganda wa kaka wanyalo geng'o kata kaka wanyalo ritore mondo mi kik wabed kod chandruoge mag ofuny ombong' kaachiel kod lith tielo erokamano Ruth ing'e gima wachoga kabiro Ramogi kae ni ka ihinyori kata kiwinjo lit moro mosebedo ndalo mang'eny koso ndalo mathoth gimitim kik idhi ka joyath ka chemist wacho miya mondo atim ang'o ber mondo itim ang'o ichomri gi laktar samoro be laktar wacho ni mae onge gima wanyalo timo gimitim kawa yath to ber ni ing'eyo ni ang'ono to be kidhi ka laktar to kik ibed ng'ama oluor nyaka ipenj laktar ni to ang'o marach to be ithiedhe nikech nitie jomoko ma gin laktar to samoro gin laktar mahie to samoro be gin laktar mahie ma kipenjogi ni ang'o machanda to tich gen mana igi wang' ineno ka idhi e laktar ma iye wang' awang'a to ok oduok penjoni to lang laktar mo wil laktar nikech ok onego bed ni ochwanyore idwa ni mondo mi yud kaka ikonyori nikech idhi e laktar ichule dogi koro nyaka itim ang'o nyaka en be otim ang'o othiedhi maber erokamano daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye koro antie kamiluongo ni Nairobi Spine and Orthopedic Center en mana kae Upper Hill maka ng'ato biro kanyo 40 Suits Upper Hill first floor maka ng'ato biro kanyo to boyudi oboyuda aduoko erokamano makende Dr. Ezekiel Oburu kuom kawo thuolo mibiro wago mbaka weche mag choke weche mag tielo weche mag ofuny tielo tiwacho ni kik idhi kaja black kik idhi ni nyiewo yath e od yath chomri gi laktar tir mondo mi ka ntiere mithiedho to thiedhi erokamano penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ageno
ni yudo puonjruok, ageno ni yudo konyruok gi chenro ma kawuono. Akaw thuolo ni maduoko ni erokamano ne director marwa, erokamano makende ne producer marwa kachiel kod daktari marwa Dr. Ezekiel, kod in jahera mar chenro ni Matayen Andrutho Tieno, oriti masani.